Oimore nyakoromo gajwange onrio makare entari kapar kod ariyo dwe mar achiel higa mar 2023 yena monda kwani hawi maber kod gweth mar Nyasaye higani mar 2023. Odhiambo makawuono nyakoromo gajwang' waikoni weche mathoth e chenro ni mar ng'ichwelo to mokwongo wang'e thuond weche. An kaka gavana ma Homa Bay arwake kiny wabed ka gi jotelo mamoko ma Homa Bay kendo kiny wabed gi thuolo mar go mbaka mag dongruok. Ikruok oseketi ne limbe jatend piny Kenya William Ruto e gwenge ma Homa Bay ka jo Siaya bende orwako limbe ne e gwenge makono chieng' ngeso. Board mochung' ne yedhe kod query Pharmacy and Poisons Board okwedo tiyo gi masin mayango gund dhano kata DNA. There was a day things were so bad. I got so many WhatsApp praying for mom. The next day she was good. She was much better and she stayed strong for months onwards. Wede kod osiepo yore nyasi mar lam ne jafwambo Catherine Kasavuli mano bagi kanisa mar Friends Church e county ma Nairobi. Nyakoromo gajwang'ero kamano kuom loso thuolo kendo riwore kodwa e chenro ni mar ng'ichwelo e Ramogi TV. Wantiere kanyo gi Belinda Dhiambo maloko na weche gi nyinga Lydia Okeyo. Machiegni jatenda piny Kenya William Ruto golo siem ne tendo obila ewi temo tiyo marach kod omenda moyiedhi mar obila. Jatend piny mano olose kinde nyasi mar sidho obila mag majoni owacho ni omenda makamano nyaka tigodo mana e bero ngima mag obila. Kaka jafwambo marwa Chris Owino leronwa, Ruto bende onyiso jo siasa mondo we rwako siasa e weche mag arita kwe. Kuom thuolo machielo jatend piny Dr. William Ruto odhi nyime kod golo chik ne obila mondo kik donjre e weche mag siasa. E twak mare e kinde nyasi mar sidho obila mag majoni e kar tiego obila ma Embakasi, jatend piny osoko wang' jo siasa kuom rwako siasa e weche mag arita kwe ka onyisogi mondo giter siasa mabor kod apisas mag arita kwe. Mimi nataka askari wetu wa polisi wafanye kazi ya polisi, wachunge usalama, wachunge mali yetu, wachunge watoto wetu, wachunge biashara zetu. Mambo ya siasa itafanywa na wanasiasa, na nawauliza wanasiasa wote wawachane na askari wetu wa polisi. Kuom thuolo malach, apisas mag obila osebedo ka iseyo kuom tiyo marach kod teko magi e kinde magi tayo tijegi kaka tiyo kod teko mathoth e rakore kod ng'anyo kaka mag siasa. Riwruoge makedo ne ratiro mag oganda bende osebedo ka olo apilo e wang' obila kuom nek kod lal ma aoyaye mag jopiny. Ruto oparo ne obila ni gin jotich mag jopiny kendo nyaka gibed osiepe kod jopiny kaachiel gi rito ratiro mag jopiny e chenro maggi. Always bear in mind that the police are faithful servants of the people of Kenya. Cultivate excellent relations with citizens and communities wherever you go and are deployed, and your work will be easier and more rewarding. Piny owacho mar Kenya Kwanza osebedo e ong'ala manyime e kelo lokruok e sekta mar obila koting'o nyaka chuogo omenda moyiedhi mar bad migawo mar obila kaka yo mar neno ni obila ochung' kar kende. Ewi mano, jatend piny ogolo siem mager kapino ne tend obila ewi tiyo aritha kod omenda makamano mopogore kod tiyo kode e bero ngima obila. We, in consultation with the command of the National Police Service and the other agencies in this sector, are working towards reviewing and updating the curricula of these institutions in this sector to ensure that they respond to the complexities of the security challenges our country is facing today. Obila bende okwa mondo tine jo Kenya duto maromre maonge akwede mag dho udi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Ramogi dare paro ni nyalo tudri kode wantiere kanyo haria deka uchiel nono ka bende wantiere mbui Ramogi TV anyate Facebook kanyo bende aweche gi kale achiel kachiel nyiswa pachi kotendro gi magi mwai koni odhiambo makawuono. Bende wantiere Twitter kachiel gi YouTube. Kwa dhi mbele gi weche manyien nyakoromo gajwang' wayudo kanyo ni jatend piny Kenya William Ruto chano timo limbe counties ma Homa Bay kod Siaya kochakre odiochieng' makiny. Moko kuom gigo Maruto chano kete tim kaka dongruok okelo yao chiro ma oyugis kod yao chenro mar gedo mar udi manengo gi ogonyore Homa Bay. Ngeso obiro bede county Masia. Walter Nyambaga miyo ler mathoth.
Eka olose kar jot mar jatend piny mantiere boma ma Kisumu. So tomorrow, Friday 13th, 2023, President William Ruto will begin a 2-day walking tour of the Nyanza region that will cover Kisumu, Homa Bay, and Siaya counties. Hussein Mohamed ma en jachiw wach e lo kar jot mar jatend piny olero chenro mag limbe mar jatend piny William Ruto e gwenge makaluo. Moko kuom dongruoge ma jatend piny William Ruto chano timo okelo kanyakla yawo chiro moyugis magedo ne osemwonyo omenda maromo million 335. The launch of the first phase of the 5,000 affordable housing program for Homa Bay County. The project is expected housing deficit in the county, and by housing here we're talking about decent and affordable housing, but also significantly boost the local economy. The project will ultimately cover several towns in the county, including Oyugis, Kendu Bay, and Bita. Jatend piny bende dhi chope chako gedo mag ute ma nengogi ogonyore manyalo romo 2,000 e kaunti ma Homa Bay e kaka yor kelo fungruok ne oganda e weche mag udi. Finally, the President will also be launching and inspecting other projects in his 2-day walking tour, including commissioning the newly completed Oyugis Market and the break ground for the Homa Bay Fish Market. The two projects are crucial to the economic transformation of this county, of Homa Bay County, and will provide space for trade in agricultural products and boost the region's economy. E ka ochopo chieng' Ngeso, to jatend piny William Ruto biro chopo e kaunti ma Siaya, e kama Ruto biro yawo kar timo somo mag lony manyasani, e kar tiegruok ma Jaramogi Oginga Odinga Science and Technology, including interventions in agriculture and infrastructure, and he will also preside over the commissioning of the Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology Blue Economy Research Hub that will be in Siaya. Ruto biro bedo wendo modhial e nyasi mar rwako jatend migawo mag tudruok mag lony manyasani Eliud Owalo e kar chung' od bura mar Arieda. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kapod wamenyo ni mago motenre kod limbe ma jatend piny Kenya William Ruto e gwengego ma Nyanza Nyakorom Gajwang' kanisa mar nomiya e gweng' ma Sembo rwako limbe jatend piny Kenya William Ruto e kaunti ma Siaya kinde makoro biro e nyasi Eliud Owalo. Giwacho ni kaka kanisa kod jodak limbe no dhi yawo dhot mar chwalo dongruok ne gwengego. Kamano bende gigoero kamano ne jatend piny Kenya kuom gwelo achiel kuomgi Eliud Owalo kaka jatend migawo e piny owacho mare. Kako oganda mag luo kata jonomiya wan jo Nyasaye ok wanie siasa, kendo sach siasa nyose rumo. Sani en sa makwedoro tich mar maendeleo. Wakwayo kata jo siasa mathurwa ka ma joluo ni president biro e piny luo, warwakuru telo maduong' kik wakawo siasa mondo waketie. Wakwayo gi duond lemo, wakwayo gi jo kaka jo mowar ma jo kanisa, wakawuru political divide waket aside mondo warwak ker marwa mar piny, mondo dongruok obi e pinywa mar luo, mondo jik monego bed wayudo, nikech joluo bende solo mana osuru kaka pinje mamoko. Anago ero kamano maduong' ahinya, ok dang' awach mang'eny, to mane gima dang' awachi ni gima odonjo e gweng'wa ka en gima ber, kendo wang'eyo ni ka jatelo William Ruto biro haka wabro bedo maber kendo wabro yudo gima ber. Kendo gima kwayo maduong' kabisa en kwe marang'ongo mosebetie. Ka president biro, warite gi mor, warite gi kwe, warite gi gik moko duto minyalo ditego mondo kobiro to ne mana mor kende. Kapod onyono matiendo akawa Nyakorom Gajwang' chenro mag keto ikruok ne limbe jatend piny Kenya gwenge ma Homa Bay kinyo chopo e giko mare kawuono. County Commissioner ma Homa Bay Moses Leland kod Governor ma Homa Bay Gladys Wanga notimo limbe moko kuom kuonde ma jatend piny Kenya dhi limo ka giwacho ni gimor kod ikruok ma oseketi. Jatend piny biro bedo gi romo kod jotelo mag county ma Homa Bay, mbalariany ma Tom Mboya, Labour College, tok mano biro yawo chiro ma Homa Bay e kinda chenro mamoko. So far, all preparations are on top gear. We have ensured that all the areas that we will be visiting, the preparations are in order. We'll have a leaders meeting at Tom Mboya College. He will also be visiting the municipal market to open officially. He will also inspect the proposed rehabilitation of the Homa Bay Pier. An kaka governor Homa Bay arwake kiny wabed ka gi jotelo mamoko
ma Homa Bay. Kendo kiny wabed gi thuolo mar go mbaka mag dongruok. Kiny kobiro wabro go kode mbaka mar barabara mantie mwadwa ni mondo otieki, machalo Madiedo nyaka Karabok, machalo moa Kanyadhiang nyaka Kadel, machalo moa Mbita kochomo Magunga kadhi Sori, to kendo Lake Victoria Ring Road mabeluo Nyagwethe ro kadhi Nyandiwa. Koromoga jwang'en limbe mabende wadhi luwo ni eyo makare ahinya kendo mane Ramogi TV ka obro nyisi kaka limbe ma jatend piny Kenya odhi e gwengego ma Nyanza. Kwake otengi wechego mag limbe ma jatend piny wadhi e wach machielo nyakoromoga jwang' kama oyudo ni riwruok mano makedo ne ratich oganda Human Rights Watch oseo piny owacho kuom rem chiwore e kedo kod nek magalagala. Moko bende itudo gi obila ma pachoka. Ka giango lipot margi ewi nek oganda kod lal ma jopiny oyaye, Human Rights Watch kotelne kod jatend gi Afrika ma ugwe Otieno na Mwaya wacho ni telo maketo nyong'ong e tije obila IPOA osebedo kabadhore nono buche mag nek motendre gi siasa. George Bati miyo waler mathoth kotendre kod wachno. E lipot margi mayango kaka ratich oganda ne orochi e pacho kae higa 2021, riwruok maketo nyong'ong kendo kedo ne ratich oganda Human Rights Watch oyango ni lipode maromo 143 mag jok ma onegi kod ma olalgo e yo magalagala nochoponegi ka 128 kuom gine gi nek ma itudo go obila. To e higa mar 2022, lipode mane giyudo gin 187 ka thothgi gin nek ma itudo go obila. A total of 143, both killings and disappearances. Out of that, 15 were disappearances and 128 were killings by police. And then from January to December 2022, that report is not yet out. It should be out, I think, in April. But by the last check, we had 187, a total of 187 killings and disappearances, out of which 32 were actually disappearances. The rest were police killings. Jokedo ne ratich oganda go oseyo telo maketo nyong'ong e tije obila IPOA kuom badhruok nono buche mag nek ma itudo godo josiasa ma ideo kata ma otenre kod weche mag siasa. IPOA has been able to prosecute only the less politically sensitive cases. The politically sensitive cases or officially sanctioned killings and disappearances, IPOA has not been able to investigate. Riwruok mar Human Rights Watch okoni kata obedo ni IPOA osebedo katimo nonro e kind buche 10,000 mag nek magalagala kod lal mar jopiny e yore makelo chich manochoponegi. IPOA osemana nono buche 17 kende, gino manyiso nyao maduong' ma IPOA nego. IPOA, the Independent Policing Oversight Authority, has taken some steps to investigate and prosecute some of the police officers involved. The rate of success has been very minimal. From 2013, I think we are talking about over 10,000 cases reported to IPOA, but only about 17 successful prosecutions have been realized. Kaluwore kod Otieno na Mwaya, ma en director mar riwruok mar Human Rights Watch e pinje Afrika ma ugwe, okoni kata obedo ni jatend piny William Ruto e kinde mano ka otelo ne osingo mar kedo kod nek ma oyaye mar jopiny, onge chenro makare moseketi e kedo kod midhiero no. We have seen some encouraging comments from the current president. He disbanded SSU, but we haven't seen tangible steps or measures that the president has put in place to try and address these issues long term. Gikoni dwaro nitie mondo many kaka inyalo kony jok mani kod chandruok mag dang'ni mag paro kochakore kor gwenge kaka yo mar kedo kod sigu manyalo nyuolo midhiero mag nek e kind jopiny. The Act provides for community-based mental health services so that people can access mental health services close to the communities in which they live. And this will stop matters escalating to the point of violence before interventions can be done. Kata obedo ni piny owacho osebedo ka singo mar keto kenge mag tieko nek mar jopiny e yore magalagala, kamoko bende ikoni obila matimo. Jokedo ne ratich oganda dwaro mondo bede migepe ma omi ting' mar rito kendo nono buche mag rocho ratich oganda otim tich maonge luoro kod dewo wang'. George Bati, Ramogi TV.
Nyakora mugenda kapar koda beach bang sa chiel ma midhiambo chendo inang'ich welero kamano kuom kete mana ka RAMOGI TV kabina nyisi kacha ni wanyalo kuyo kodi mbaki nyiso apachi kotendo gi magi mwaikoni odhiambo makawuono. Pastor George Marodi Kopan Jesus Fellowship Church wacho kanyo ni intiere kodwa chendo kendo mor gi chendo ni mara ng'ich welo kabeno kanyo ka brother Kuku George mano mar Migori County Thimli Chohinga wacho kanyo ni en mor gi limbe ma jatend piny Kenya gwenge mag Kaluo kendo wacho no winjo jowa oruake mondo wan bende wabedie gi dongruok kaka Uganda. Tony Awili mano wacho kanyo ni entiere Ragana mano Migori County entiere kodwa kae chenro kabeno Andrew Nyakwar Gendi kachiel go Juala Emmanuel Stephen Otiwa Mwalimu Bora kantiere kanyo Tanzania Boda wacho ni entiere kodwa chenro wakoyo bathenya ko maga jonto kwa duogo pod wantiere koda weche mathoth bangweyo ni metudi kodwa ariyo adeka uchiel onono kabende wantiere mbui RAMOGI TV anyato Facebook kanyo nyisa pachi ni ntie parango kotendre gi mago mwaikoni odhiambo makawuono waduogo bangyo matin. I love View Sasa. And for dessert, yeah! Let's get juicy! Sounds like a great idea, Gummy. And the fun never stops. What is it? Kids View, best place for your kids' entertainment. That's what I need. A brilliant idea. Only on Hold on. View Sasa. Successful, popular, lovable. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabeki.com. Je, ulijua kwamba unalipia maji zaidi unaponunua softener ya kawaida badala ya Downy Concentrate? Downy ni concentrated zaidi. Kwa hivyo, lita moja tu ina freshen na kulainisha nguo kiwango sawa na lita 2.5 ya softener ya kawaida. Usilipie maji zaidi, lipia kuwa freshi siku nzima. We've got you covered. Machiegni kendo nyakoro mga jwangi chendo ni mara ng'ich welo wadhi mbele gi mi weche go manyien. Nyasi mar lamo ne ringre jafwambo mang'ula Catherine Kasavuli no bagi od lamo mar Friends Church County ma Nairobi. Kasavuli no wito ngimane bang' bedo matuo kuom kinde malach kama bang'e no yangore ni ne en kod tuo mar kansa. Nyasi no yore gi jofwambo matene maya ute fwambo duto mapacho ka kod josiasa mopogore opogore. Od lamo ma Friends Church County ma Nairobi kanda no yore nyasi mar lam ne ringre mar mosenindo Catherine Kasavuli. Familia kod anyuola mar Kasavuli mano yore nyasi no onyiso kuyo margi kuom wito jafwambo no. So one of the first fights we had, we call them fights but we had disagreements, is please don't put my name in the newspaper when you're being interviewed and kindly don't put my picture. She says, but how do they know I have a child? Good afternoon, this is with the lunchtime news. Mourners attend the funeral of a little girl from Zululu. Shock as my son finally decides to join media. I can't do it. I really can't. That would be her final bulletin. Mboga sikuli. Lakini baba alikuwa analeta nyama siku moja. Alafu Catherine ndiye alikuwa ananiombeaga nyama kutoka kwa baba yake. Jofwambo matene mapachuka no yore nyasi no kagipo Kasavuli kuom bedo sulwe mano menyoyo ne jofwambo maturka. Catherine had the voice, Catherine had the face, and Catherine had the soul for television. She lived it. She also lies here in a unique
position and having had a unique life, of having witnessed all the 4 evolutions of television in Kenya. I'm sorry I didn't come to see her in hospital. I couldn't. I didn't want to remember her that way. I'm almost the same age as Martin. And Catherine treated me well. When she reported, she said, I am back home. Josiasa kod jotelo mopogore opogore bende nopuo chia ma jafwambono ahinya kinde mane joma mine pok odonje tij fwambo e pachoka. I don't think whether there's any other person who knows Catherine more than I do. Because in 1976, both of us were from ones. She was in Ngara. Maybe I thought it was St. Teresa Sicily. She was in Ngara while I was in City High School. Many of us thought she was from Ukambani, as have been said here. We were only realizing later in life, actually recently, that she is our daughter from Mulembe. And we are very proud to find that out, but that is not who she was. Even in the broader conversation that is happening in the country right now, I want to encourage us, those of us who have gotten opportunity or platform, please, not everything is about your tribe. Your tribe is not what defines you. Incredible soul, amazing professional, who truly shattered the glass ceiling and unleashed the full force of girl power on the screen. And truly, Catherine has been an inspiration to so many. Nyaka ethone, Catherine Kasavuli ne tiyo kod od fwambo mar KBC kama nota e chenro motesini The Legends Edition mitao kod jofwambo matene mapachuka. Kasavuli bende notiyo kod kambi mar All Media Services kod Standard Group KTN kaka jafwambo e higni mokalo. Kasavuli biro yiki e gweng' Mazululu e kaunti ma Vihiga chieng' Ngeso tarik 14. En lal madunya koromoga juanga ne oganda ma jofwambo kendo amedoro ote mag kuyo kod lit ne familia mar Catherine Kasavuli. Nyasaye mondo ket chunye kamo kwe. Wadhi mbele gi wach machielo nyakoromoga juanga yudo ni board mochung' ne yedhe kod kwiri Pharmacy and Poisons Board okwedo tiyo gi masin mayango gund dhano kata DNA. Giwacho ni lendo makuorore embui ne uso pachoka okowinjore ni mara pok gipuodho masin makamano. Gikwayo jopiny mondo beda kicha ne joma lando uso mar masindego. Kamano bende giwacho ni nyaka sane gisepuodho gika thieth kido 10 kende ma ng'ato nyalo tiyo godo e ode. Giting'e kin mamoko mar pimo pressure, malaria, kute magayaki kod mamoko. Temago mag somo nyakoromoga juang jopuonj maromo 10,014 biro chako tich e skunde manyien kaya skunde tarik 23 dwene ma bang' duol mandiko jopuonj TSC puodho dwaro mano ma jopuonjgo nyaka e skunde mane gidwaro. E kinde ni bende riwruok ma jopuonj mar Kupet bade ma Homa Bay dwaro mondo mi jopuonj mapuonjo e gwenge mag chula oketie kwan ma jopuonj mago matie gwenge mantiere kod midhiero kendo omigi omenda mambalang'. Judith Omondi miwaler mar wachno. Manandalo matin to yawo skunde mapacho kae bang' bede yweyo mar dweche 2, duol mandiko jopuonj TSC timo lokruoge mag kuonde puonjo ne jopuonje maromo 14,613 ne skunde mag primar kod sekondar mag piny owacho. E lipot mane ogol kod duol mandiko jopuonj TSC, jatatije mar duol no Nancy Masharia okwayo jotelo mag TSC e counties mopogore opogore mondo nene jopuonje ma oloki odonje kuonde puonjo manyien kapok oromo tarik 23 mar dweni. E kwan mar jopuonje mohewa 14,000 gi, maromo jopuonje 10,934 gin jopuonje mag primar. E kwan ni, jolup jopuonj madongo mag primar gin 189, ka jopuonj madongo to gin 1,948 mabiro chako tich e skunde manyien. E skunde sekondar, maromo jopuonj 1,316 ibiro loki ka jopuonj madongo mag skunde go maromo 226 bendo biro dhi telo ne skunde manyien. Weche ma uwinjo rangi e kinde ma iloko jopuonj oriwo kit chwech,
higa, ngima mar jopuonje ma iloko kaachiel kod ng'ol mar jopuonjegi. Ma en okang' mokwongo mar loko jopuonje pachoka, yare ni midhusi mar coronavirus molie pachoka e kindeno. Bende riwruok mar Kupete bade ma Homa Bay koro dwaro mondo mi duol mandiko jopuonj TSC mondo mi oyang jopuonje matiyo e gwenge manie chula kaka mago matiye chandruok kendo kadho e ngima matek. Gikwayo mondo mi omed jopuonjgi omenda mabalang' ma imiyo jogo matiye kuonde ma ngima tekie kata hardship allowance. Pinje moko mwantiere ge Homa Bay County kaka Suba South, Mbita gi Yarachwanyo North, kago wang'eyo ni nagin hardship areas, kuonde madak teke kendo ma ji sandore katiye. Koro kuom mano wasebedo kwa kedo ne jopuonj ni mondo omigi gimiluongo ni hardship allowance. Wagombo ni mondo wariwre kanyakla gi jochung' mantiere kuondgo, MPs mantiere kuondgo, mondo wagol lweny ni kanyakla. Wan gi jopuonjwa moko ma osedhi momedore. Jomoko nyo nigi diploma osedhi momedore ma kawuono gin gi degree. To pile ka onego beni gibedo promoted to nyaka gitim interview. Wakwayo ni moving forward mondo koro kik wabed gi stagnation, omigi automatic promotion, the common cadre promotions. E kindeni mabende jopuonjre mag klas 8 chano donjo e form 1 gikwayo tend skunde mondo mi oti kod klese mane oger kod George Magoha mar medo jopuonjre e skunde duto mag sekondar ma pacho kae. No med classes. To classes gi wayudo ka jonyuol bedo gi tich matek mar manyo skunde. Koro wakwayo ni skunde gi gimed namba mar nyithindo ma gidhi kawo. Sana skunde wa mabecho mantie Ikaluoka kata Homa Bay. Mondo jonyuol kik bed gi tich matek mar manyo skunde. Namba classes mano med 2 kata 3 gikawo nyithindo ma nyalo kwayo chance. Kik girit mondo gikwa chance. Nikech wach manyo skul en wich bar ne jonyuol. Judith Omondi, Ramogi TV. Ramogi jariembo e piem ma nyamburko mag Zim Wahome inyalo donjne kod buchne kaluwore kod tho mar osiepne Asad Khan. Mawachre ni ne gigwandorego motelo ne tho ne dwe mar 12 higa mokalo. Jomin wacho kod doho mondo migi jumbe 2 mago madhi nyime kod nonro ewi tho mar Asad Khan ka mag Zim Wahome ma en achich maduong' omechik mondo dhi nyime kod goyo report e apisas matimo nonro tich ang'wen e jumbe 2 go. Burano ibiro yal kendo tarik 30 dwene. Kateri nyake kaunti Manakuru nyakora mga jwango bila e kaunti Manakuru timo nonro ewi jago moro manokawo ngimane owuon bang' chikore reru mar gachokolo e seche mane gari no kadhe gwenge Manaka e kaunti Manakuru okinyi makawuono. Komanda mar obila tesendo bila mar Railway Said Chungi oyango wachni kowacho ni gari mane jago no chikore nowuok e boma Nairobi kadhi Nakuru saa 2 okinyi. Chungi okwayo jodak Manaka mondo mi obed motang' e kinde mabende ging'ada pano mondo mi ogeng' masira makamage kinde magibiro. Mabiro mana jumbe 3 kende bang' masira machielo machal kod manotimore. Anarudi chini akienda chini, mguu yake kasikwa na hili ya Roma akifuka. Deli kapita Kimoro. Kapita Mara. Visa vilikuwa mingi hata hapo area Kyoto last year kitu kama mwezi wa 9 hivi. Area Rongai pia tumepoteza mtu hapo, na hizo visa zote sio kwamba train imempata huyo mtu kwa railway crossing, imempata huyo mtu akiwa maybe amelewa na lala juu ya train, na ulevi maybe tu kwa njia yote nyingine amewezwa. Kwa hivyo hizo visa viko mingi, lakini yote tukiangalia ni ukosefu ya wananchi kutochukua hatua ama kutojili.
Raundi atindi gotigara botaka imenya sai maiga. Ehosori enyira nainde embouke gima. Wa? Biore. Ngasai mbia na chorete. Hagino mbogo boli mbaigwana ina boliga. Kozimba ta getinya tichi. Kero musachi hoteli yeye. Nera rochi. Ombogo tabwatire baga. Itate mutagochi. Otaite somoni yaku. Asenge njitata kitibosoku. Kurende kende tige komutanga kurenda enibo amune amate yaye. Ayo monta koire kiaraiga. Engo kunere. Tengera ege teacher. Egosori enyeke gima. Yarule liko aseviu sasa bono. Shabake's Premier League's jackpot. 6 Premier League's games. Cheza na 8 ball. Shinda 100k day. Tuma neno PJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB license 416. Machiegni kendo nyakoro mkajwang' wang'yo mago halatiri nyake county ma Homa Bay kama pinyo wacho ma county ma Homa Bay kokalo kuom board ma ochung'ne KOPA county no Homa Wasco koro puodho Dano Kech kaka jata tije mar kambino. Koloso gi Ramogi TV ndala riyo bang' donje apisi ayanga Okech olero ni oikore mar kedo gi neno ni midhiero mar pi ma okoko Homa Bay ong'iyo kendo ong'iyo yo makare kabendo Okech wacho ni gin kod agenda mopie mano mar bero chenro mag yuto kendo ne jodak ma Homa Bay karanyisi en boma ma Homa Bay ma osebedo ka pi lali e kinde ka kinde. Onge gimoro amora maber maloyo ni jopiny yudo pi maler magimodho e utegi. Ok ni tichwa en tich mana wacho ni wabro timo kama. Performance mara en ni ng'ato yawo pi ode, pi maler chwer, pi mokete yath maber to biro sama idware. Moko podi wan gi problem moro amora nyiso gi ni jothirwa kawuono gi kiny wan gi problem kama pi ok bi chwer mondo gipang maber, gi plan maber. Koro an tija maduong' mogik en ni pi nyaka chwer ne jopiny. Kendo pi ni madhi chwer. Adwaro make sure ni jopiny otiyo gi pi to chulo. Dhano tiyo gi pi to ok chul nikech aidha wadeko ok miyo gi bil, orwakia ni gin kanye, koro miyo gi bil marach, otamore chulo oywaru. Adwaro miyo gi bil maler ma ng'ato wacho ni ma to mara. Mar ariyo ochul bil ne maler. Mar adek joma kwalo pi, ng'eni pi joma kwalo pi iluongo ni revenue water. Kenya ka average en 35%, average marwa en 50%, 45%. Bige ni pi mikwalo ng'eny molo pi miuso kami most. Koro joma kwalo pi gi losses mamogi wadino maber. Kwa dino gik maber to our own source revenue pesa ma maro moloso wawegi dhi malo. Kama chelo wedo ni maloya tamalo prario mar kuonde uso kuonge boma ma Naivasha olor kaluwore gi pek mar ngima kod chike mag piny owacho magi wacho ni rocho ohala no. Jagoro mar riwruogno Joseph Maina wacho ni gidwaro ni tend county ma Nakuru oketo kang' mano mar bero chike go ahinya to bech ng'ado tiko magi wacho ni malo moloyo e counties duto ma pacho ka. Mabire seche ma county ma Nakuru sechako timo nonro yo hand kuonge county no ahinya mago ma oko puodhi gi piny owacho. Sekta no noyudo rochruok ahinya bang' muoch mar COVID-19 e pacho ka mano miyo thoth gi olor. It is good to note that it's one business that has so many challenges. It is one business that has been abused by those enforcing and to some other levels, to those of us who are practicing it. We have agreed on one note, that the continued harassment from the law enforcers will come to an end. We have also agreed that we're going to check on the licensing regime because this one has been too high, and particularly in Nakuru County. Hii mkutano niliita kwa sababu we are in the process ya kupatiana liquor licenses. Na kabla tupeane licenses, there is a process. Process yenyewe inakuanga ni application first
kuonyesha ya kwamba uko na interest ya kuanzisha biashara. So we give them time, na hii ilianza last year around November. Mpaka saa hizi wanaendelea, na the next process itakuwa shortlisting ya wale watu ambao wameapply. Kora mogni keji sayi na monda ngada gi kanyo kata kamano pododu kasade ke wange chendo maro imoregi wechego manyien duto mabende okwaido thuolo mar miese chegi na nyise kanya nwanya kugotimba kaneno kabende ote ochopo kae katotho ganda mora hinya gilime mar jatend piny Kenya William Ruto County ma Homa Bay. Victor Kinda wacho ni ento okwa mondo nagi wuogo ko karombgi mondo girwak jatend piny Kenya William Ruto. Wacho ni wadwaro dongruok mathoth e piny Luo, osuru ji chulo te omiyo dongruok bende wayodwa tedo duto. Neno kakanyo bende kato mar madhenge kato wacho kanyo ni en bende entiere ka kendo kaka Homa Bay wacho ni gin johawi ni mar president kata jatend piny oherogi kendo wacho ni kinyo limo gi tielo mar ariyo. Koro wacho kanyo ni en turo mana mos ne min gi mano chuka kantiere madhenge kama na hinya Omondi Jarweya wacho kanyo en bende kaka pile entiere ka gin kanyo gi baba gi Michael Onyuro mano kanyo Honorable Barak Ndama wuod Kadim wacho kanyo ni en bende entiere kodwa e chendo ni masechegi kabende Pastor Colin Cyrus mano mar Holy Gospel Ministry Thika kagin kanyo gi Jaude Harriet Kate mano nyaki tui dalama Nairobi ging'iyo Ramogi TV sechegi nyakwaro mga juang bende aneno ka Stephen Swaka kawuok e gwenge maga Koko Ramogi TV chopo yo makare. Lavina Tieno wacho kanyo ni en bende entiere kodwa e chendo ni kendo owacho ni Ramogi TV neno makare okwane oganda hawi makare magiga manyien. Dickens kantiere gwenge magusao Homa Bay bende wacho kanyo ni en bende okwayo hayo makare ne Ramogi duto teka benaneno ka Kibiria wuod Nyasembo kantiere Migori wacho ni bende ndiere kodwa e chendo. Masi dhahabu aneni kanyo Eriko Keo Kizitwa Juma Sonko wuod Ahero Barak Ndama wuod Kademo Juala Emmanuel aneno duto kanyo kachiel kod Luambe Kevin bende wacho ni entiere Bondo Siaya Eriko Keo Kizito kenda ni kanyo Maka Kumu Junior to wacho kanyo ni entiere Kasgunga Mbita kendo wacho ni weche mag security katarita osekethore Kenya ka inyato seche okone pinyo wacho winjo ka okang' mowinjore magneno ni arita obede yo makare. Watudre sa adek kendo nyakoro mga juang e chendo maro imore kendo erokamano kuom kete mana ka Ramogi TV. Nyinga Lydia Okeo riti masani jaloko maro osebedo kanyo Belinda Adhiambo.